To polise ma koro ni kanyo go ni osegolgi. En wach mani kare koso ooyo? One, inyalo ng'iye from two ends. The same way miwacho ni Kome o resign. Inyalo wacho ni resigning mar Kome could signal a fresh hewa safi katika idara ya usalama. Lakini bende jolony to bende wacho ni the exit mar Kome bende means running away from accountability. Aya, the new boss koro lando ni polise ma kacha kande omiyo transfer. If your conscience could serve you right, nowacho mano karang'o? Because on Sunday, kane wadhi kware, the OCS mane en kanyo, mane wan kanyo on Friday was still on combat and in operation. Koro, to evidence nitie because no wan kod jogu kanyo. Basiemo nigi ni mae OCS. So statement miwacho nwa ni jogi nosemi transfer. In fact, ok onego bed ni migi transfer. Ne bed ni ne bed ni ing'iyo weche meg ratiro mar oganda kod accountability. Gimiluongo ni police accountability. Nonego bed ni owacho ni polise te man ka kanyo onego bed ni yawo on file for investigation. Kendo ne dok kwayo IPOA mondo oti kodgi machiegni kod internal affairs mondo ong'i kila ng'ato account for his stay in that police station. To ng'ato ang'ata mo have been found culpable ama man kod information ma is compelling with regards kod jogi, then okaw nigi hatua. To mogik onego bed ni the OCS kod OCPD gin onego bed ni osenyaka gibedo charged for command responsibility. To